Jatend Migao mar arita Kipchumba MURKOMEN owacho ni Migao mar arita osechako keto e tim atamalo 10 mar medruok mar osara e kidienje kaluwore kod kaka budget mar omenda ma higa 2025-26 onyalo kaka okang' mar keto e tim dwaro mar duol manyuong kaka mano yango lokruoge manoketgo ne tij obila. Ka oloso e kinde romo mar arita mong'ere kaka jukwaa la usalama e boma ma Kapsabet County ma Nandi, MURKOMEN okwayo jokanyo mag bad Migao mar obila mondo obed kod horuok e kinde ma bad Migao mar arita keto e tim tielo mar ariyo mar winjruok mar medruok mar osara kod atamalo 10. MURKOMEN bende owacho ni midhiero mar arita mikelo kod kuodho kopod en pek e weche arita mar gwenge e nyandwat mar hoho mar okak e kinde ma sirikal nitiere chenro mar mako magina 5,000 nyaka 10,000 ma jonjore mag kuodhok nigo e gwenge duto 6 ma njore mag kuodhok yudore moting'o Baringo, West Pokot, Elgeyo Marakwet, Turkana, Samburu kaachiel kod Laikipia. The entire promise that was made to our police officers will be implemented, and should there be an issue that requires the numbers to be shared and so forth, the National Police Service Commission can do so, or the Inspector General Police can do so. We are ready to make sure that we remember that the implementation was staggered. It was not one-off. It was one-off with that finished. Moko kuom wuone e gwenge mag North Kabuoch e kar chung'o od bura Mandhiwa County